Erokamano e chenro maendi ma wantiere godo pan twak e weche manyien. Maendi en kama watwak e weche gik masani koro timore. Ing'e ni weche siko dhuolore kiny ka kiny to kaka gibiro to wadayogi, wadoyo tiendgi, wawinjogi, watimo nonro tae wawinjo maliw ei weche mang'eny. Samoro weche moko machalo todo, nyaka ng'ato chungnigo mondo iwinje maliw ni to tiende en ang'o. Maendi emomiyo kawuono chako wabet kaendi kod migosi moluor Mr. Ogindo ma bende ong'e ni en jatelo mar od bura mar Green Congress Party of Kenya moro mondo mi ong'e ni to koro sani riwruoge miloso ineno ka sani koro nyokadh mano ma en chik mar Political Parties Amendment Bill 2021 ma sani koro okelo kanyakla duond od buche mang'eny mondo mi ogol ng'ato kata gotiko achiel. En kono matek winjo kaka dwa timre nikech en gima nyien. Notimore e kinde moko manokadho to ji pok ong'eyo sani onyalo timre machal nade. To wabiro ng'eyo ni to bende en paro maber onyayo dongruok mag duond od buche kose en wacha wacha. Mar ariyo, wantie koda kama nendo ma en chuny moyok kod weche go mag dhi ndiko ombulu. Ang'o matimo oganda to ok ni jaluo kende en kamoro amora e Kenya ka. To ang'o ma ditim mar mondo mi jogo kedo kasiso mar dhi kawo ombulu mondo mi gigo. Emomiyo antie gi jatelo ni kaendi mondo ofuonwa tie wechegi. Machiegni ahinya jatelo e ler makoro wadwa ni mondo iketnwa niendi. Komandi wachak gi weche manyotimre otieno no manyoro. Less than 24 hours mosekadho. Senate nyokadho Political Parties Amendment Bill ma onge lokruok moro amora mane gikete. No amendment whatsoever kaka nowuok e parliament. Ma be samoro aparo ni karom kiny to osekete mana kogno gi jatend piny owacho mondo obed chik. Gini kanye wasome mos kata kanye watemo fwambe mondo mi wakeye. Nyotamo winjo maber ni to ang'o mowacho? Erokamano Nick, aparo ni en wach ma duong' ahinya e ngima mar siasa mar jo Kenya kendo en dongruok malach okang' mane okaw nyoro gi Senate kane kalo chik mane osekalo e bwo bunge ma National Assembly. To aparo ni en gima winjo tek ne oganda galamoro. To joma josiasa to aparo ni winje. Nikech ing'e ni o affect political parties directly. To dagomb lero kama naweye kane waloso mogik. Ni katiba mar Kenya e wang'e madongo ang'wen oyango ni Kenya is a multi-party democratic state. Political parties that are founded according to Article 10. Koro mano wach maduong' kabisa. To siasa inyal go tiende ni katiba no wacho ni siasa ma Kenya ka e nyaka goye gi political parties. To mano biro nikech history mane wan go. History mane wan godo ne en ni ne wachako gi multi party to multi party olal to waduogo e single party. Koro single party omiyowa pek. Omiyo nwakoni nyaka koro wayangi e katiba mwakelo manyien ni Kenya en a multi-party democratic state. Koro ochiwo thuolo ni sirikal miloso e Kenya ka ilose kolare gi parties mang'eny. To sama ilare gi parties mang'eny, history nyisowa ni nitiere parties mosebedo gi uma malach moromo gi loso sirikal. Mano otimore e KANU ma 92 gi KANU ma 97. Kaeto umb KANU olal, opposition koro odonjo. Opposition ne ok nyal opposition oyomb 92 ka gike kendo opposition ochako oyomb 97 ka gike. Kaeto koro giyudo rieko ni ka wake kama to chieng' moro ok nwayomb KANU. Kanyo e kama coalitions ochako losore in 2002. Omiyo siasa ma Kenya ka inyal go gi yore adek sama wawuoyo godo kodi ni kapok chik manyokal no oket e lwedo. Yo namba achiel En ni party ka party molosi nigi ratiro mar go siasa molos sirikal kaka Green Congress of Kenya. Nigi ratiro mar go siasa. And go siasa tiende ni timo gik moko ariyo kata adek. Namba achiel, bedo gi jokanyono mowaki mondo ogo siasa no. Namba ariyo, bedo gi sera maler ma jogi dhiro mbele mondo oti godo Kenya. Namba adek, bedo gi jochung' mitero e od bura mondo one ni sera mar party otimore. Mano e gima olos ne political party. Omiyo party, siasa inyalo go gi political party mochung' kar kende kaka Green Congress nyalo chung' kar kende. Namba achiel. Namba ariyo, siasa inyalo go gi parties moyiere ni wadwa tiyo kanyakla. Wan parties mopogore opogore to wayie ni wanyalo tiyo kanyakla. Mano iluongo ni coalition. Tiende ni party manigi yierruok ni waywauru kanyakla. Koro pogruok bede ni ere kit yierruok mwabede. Wayiere ni presidential candidate wabedo godo achiel gi jalupne to wan jokanyono waungo president go president no gi jalupne lwedo. To wan to wan gi ratiro mar chungo ji kuonde ma wantie. Kuonde moko wanyalo larore e kendwa, kuonde moko wanyalo yiere kik walarre e kendwa kaka jokanyono mar winjruok mar coalition marwa. Mano timore. Namba adek, e bwo chik masani kapok president oketo lwete e chik manyoro, ng'ato nyalo chung' kaka en. An iluonga ni Nick, achung' kian, Achung' kenda. achung' kenda. Iluongo gi ni independent gi dho ngere masani. Koro ji oganda tieng' didekgo ema igo godo siasa e bwo chik ma wan godo sani. To koro manyo president man koro Nokadhe Senate. manyo okadhe Senate ni, inyalo po kata ka president osegoye sei nikech koro onge gima orito. Kolokore chik to kelo paro manyien e paw siasa ka. Mano ema omiyo iwinjo ka jo joma ne ni kor jalup ker wacho ni nitiere kama otuome katiba matin. Nikech koro okelo definition manyien, nying manyien mar political party. Gima political party en. Chik mane okal ni wacho ni political party koro nigi nying ariyo. Namba achiel en kanyakla mar oganda moyiere e paro achiel ma gidwa loso ne sirikal. Kanyakla mar oganda moyiere e paro achiel ma gidwa loso ne sirikal. Mano iluongo ni political party. To Political Party Amendment Bill okelo another definition ma part B mawacho ni kanyakla mar parties Riwruoge koro. riwruoge mar parties mobiro moyiere to mi andika gi registrar riwruoge mar parties oh, riwruoge mar duond buche moyiere mobedo kanyakla to mi andika gi registrar mar political party be koro iluongo ni a political party. Koro kanyo ema iwacho ni okelo tuomruok. Watiyo gi chik matin mar kelo tuomruok e, e gima chik maduong' wacho. Koro kanyo ema ne iwacho ni nyalo mi wachno dhi e court. Apani mana gima iwacho no dhi timre nikech awinjo ka joma siro jalup jatend piny owacho wacho ni gitemo mana mondo okete kogno mondo okuong obed chik. Koro eka giringo e doho nikech wacho ni nitie tuomruok e kind koro chik mane oket ni gipend chike ma piny Kenya. Mano koro apani ibiro wene doho mondo mi odhi otim nonro. To kapok mano koro otimre, koro gima timre sani ma ilero maber ni nyiso ni koro sani endi duond od buche kata mana 10 nyalo riwre to gibiro duond od bura achiel. To pod gin agina duond od buche ka giwegi. Yes. Koro mae welo kata nomination itimo nang'o? Nikech registrar sani ka Green Congress Party onigi list mar members magi, ng'ama chielo nigi mage, ng'ama chielo nigi mage. Koro ere kaka udwa timo nomination kaendi to nomination endi bende chal ni chik nokelo ni koro nyaka time mana gi IEBC. Ok chak time koro gi duond od buche giwegi kaka itimo ga pile. Eh, aparo ni mano nitie nitie nasome nitiere king'iyo bathe kanyo nitiere article moro wang'e matin moro kanyo mantie amendment bill endo ma nyiso ni koro IEBC ema go preside over to registrar of political parties biro bedo in charge of the party registers. Kae lernwa gini. Nitiere weche ni, e Kenya ka nitiere chike ang'wen manyalo mitiyo godo kitimo gik moko. Chik maduong' en constitution. Kia kanyo chik maluwe iluongo ni legislation. E wach mar political party mwawacho ni, koro wadwa tiyo gi constitution to wachak watiyo gi Political Parties Act to wabiro nywande gi Elections Act kaeto wachak watiyo gi Elections Regulations kaeto wachak watiyo gi Coalition Agreements kaeto wachak Mago chike te. mago chike kaeto wachak watiyo gi Political Party Constitution. Eh, ma duond od bura ka duond od bura. Duond bura ka duond od bura. To koro wachak gi penj namba achiel mipenja ni to ere kaka idhi tim nomination e bwo chik ma nyokalne ka dipo ni parties 10 obiro kanyakla. Mano pok ondiki e chik. Chik oyango yore ariyo ni nomination itimo directly or indirectly e bwo party ka party. Kata obed party monywando parties, itime directly or indirectly. Where directly means ni jokanyo no Ma weg duond od bura. ma weg duond od bura no. And gimoro timore ga Nick ma nyaka ler kawuono kimiya thuolo. Chik mar Kenya kaka mane okalne wacho ni itimo nomination and nomination nyaka pog gi election. Kendo party leaders ong'eyo ni nomination opogore gi election. Jopiny to ong'eyo ni nomination en election matin. En election matin, awach kamano. Election moro madundo ma odhiye kapok odhi koro election maduong'. Election en gir galamoro. Ji te maonge akwede. Mano ema iluongo ni election. Nomination en gir jokanyo no. Koro yiena mondo akete gi dholuo niya, ni yiero maduong' yiero en mar oganda te galamoro kaka iwacho. To koro welo midwa walgo ng'ama dhi yiero en mar jokanyo no. En mar jokanyo no. Koro iparo ni koro iwacho ni nitie welo to nitie yiero. Nitie welo to nitie yiero. Sama wadhi e welo, wene jokanyo no otim welo kaka gin ema ging'eyo. To nikech welo no itimo koluwore gi chik mar chama kendo itimo koluwore gi chik mar Jokanyo. political parties. Koro ka en direct, tiende niya, watime achiel kachiel gi jokanyo no. In ma ok ijakanyo no, ionge gi ruhusa mar donjo e gir jomoko. Mano koro en suoto ume gi. Mano suoto ume gir ng'ato. Koro ka jakom Raila Amolo Odinga wacho ne joge ne ni welo ok en yiero. To mano an bende kaka Otieno Gendo mar Green Party leader. Aba wacho ni welo ok en yiero. Sama wawelo, wajokanyono mag Green ema wabedo piny to wawalo ng'at ma jachung' e bwo kom ka kom mwadwa ni ng'ato ochung'e. Gima winjo ka party leader mar ODM bende wacho en ni welo ok en yiero. Kogik chieng' welo to jo ODM and jo ODM ok gin johera mag ODM. Jo ODM gin joma ondikore ni gin jo ODM. mochudo. Tinde tawinjo ni gindikore nono. Sani ODM ochiwo mare no. Yes, which is okay. To nyaka ibed jakanyo no. Nyaka ibed koro kaka itimo nonro iyudo ka in e kweth mag joma ondikre. In e kweth mag joma ondikore. Ma ka chama no biro gi register to in e iye kanyo. Ok inyal biro ni go nduru ni isebedo supporter mar ODM ok nyal tami. Hapana. To be jakanyo. Be in jakanyo no. So mano achiel kachiel mitimo godo yiero. Namba ariyo, nitiere welo mitimo indirectly, gima dho ngere luongo ni indirectly. Tiende ni mano koro chama nyalo tiyo gi delegates, jomoyiedhi. Namba achiel. Kata chama nyalo tiyo gi nonro ne mane motimo. Manchi wacho ka ni tim nonro. Ng'ama goteku moloyo jomoko. To kata chama nyalo chiwo achiwa to kone ng'ane jachung' marwa, nikech ka un gi jachung' achiel onge ng'ama larore kode. Pod idwa timo nonro mane? Mano wachno orumo. Wachno orumo, ichiwo direct certificate. Koro mago e yore ariyo ma gine sani oyango. Koro mipenja mar coalition party cha idhi time nang'o? Koro en odhi riwo chike adek. Chik namba achiel en legislation manye okalne. Idhi time koluwore gi legislation. Chik namba ariyo idhi time koluwore gi coalition agreement. Duond buche 10 maloso coalition party ni nyaka bibed gi yierruok chikegi matayo kaka gidhi bet kanyakla. To chik mar adek en ni party ka party bende nigi chikne. Ni mano dhi tayo gi kacha. Ma bende nyaka tagi kacha. Ni to sama riwore ni, ratiro wa to ritore nang'o ka? Koro mago e weche madhi tiyo. To maduong' madhi tiyo en coalition agreement. To nikech sani ne pok ogo gicha sei, pod gin mana chike milieko. Gin mana chike milieko. To ne giliekore niya, ni ka un members mag coalition party, to uwito ratiro maru mar chungo ji e election e yo manyalo kelo tuomruok kind jokanyono gi jokanyono mag coalition party. Koro tiende ni wamiyo ratiro mar yiero walo ng'ama dhi chung' e bwo coalition party gotiko mar coalition party wawene coalition party. Koro ka in ja ODM ma wuok Bungoma to idwa chung' to winjruok nyaka bedi e kind party mawuok Bungoma gi ODM ni to ka to wachunge ng'a. To jo party ma Bungoma biro kone ka to wenwa ka wachunge jo DAP. Koro in ja ODM makanyo, koro nyaka iyie support ja DAP makanyo. Ma koro kanyo ibiro thir ratichi ma dwaro mondo Koro kanyo idhi thiro ratichi. Koro kanyo koro un utim kaka ung'eyo kata kaka uhero. To ka en manywanda nikech kaka ipime ni osenywandre ma koro en kama kata goyo abal obedo matek nikech kang'iyo ok ang'eyo ni coalition dhi biro gi chike mage mage nikech apani coalition ni kosekete chik to gidhi draw set of rules mage mag nomination as a coalition. Ing'eyo lengo maduong' mar coalition en ni mondo obed gi kombe mang'eny e od bura. To ubedo gi kombe mang'eny ka un gi competition, ka un gi piem matin e kindu uwegi. Mano e kombuchu riwore. To sama uketo piem matin e kindu uwegi mondo buchu oriwre, nyaka koro uroch ratich jomoko. Mano e gima koro nitiere. Koro mano emomiyo ineno ka nyaka ne wachni wuogi, nyaka ne chikni chakre. Kanya somo lwasi mar siasa, to naneno ka sirimo manyo nitie Osim. Osim, odok piny, ok osim, odok piny. Nikech aparo ni weg buche mag siasa penjore ni to Be ratiro wadhi ritore ka adieri? Nitie chich. Eh, chich nitie. To gima ang'eyo ni ok wanyal ringo ma wayombi en bedo ni wadwa loso coalition ni coalition ema nyalo miyo walos sirkal. Koro chikni nyalo tiyo, onyalo yudo jogene moyie malos coalition party. To chunya moro wuonda ni coalition madhi tiyo mayot en marwa mwang'eyo ma pile pile cha, mar NASA cha, mar CORD cha, kata mar Jubilee mokwongo cha. Ma jomobiro kanyakla yiere ni wasepimo ni wayudo ni wan gi namba manyalo miyo walos sirikal. Koro nyaka wabed gi winjruok ni sirikandwa ni kwalose to ing'onde nang'o. Nikech ni kik wiya wil gi gimoro ka. Gimiloso ne sirikal en mondo oyud mbi mar tiyo sirikal. To tiyo sirikal en ni mondo upang kaka gik moko adek timore e Kenya ka. Namba achiel en ni to mwandu ma Kenya ka tiyo nang'o? Mano gima iloso ne sirikal. Koro mano biro luwore ni to policy mage mane uketo kanyakla, gik mane uneno ni mondo otim e higa abich ma jo Kenya omiyou e mandate. Namba ariyo, jo Kenya dwaro duoko ni to be wawinjo ber ei sirikal ni? Nitiere sirikal biro gi employment opportunities. Wabende jowa indiko e sirikal mondo wawinj ni wan ei sirikal. Thuolo mag tijego nyaka ang' nolargi kendo poggi. Namba adek, sirikal nigi contracts. Magi to ang' nopog nang'o? Nikech ogendini moko osechamo contract mag sirikal ka ogendini mamoko to obedo joneno. Koro winjruok machalo magi nyaka ang' nobedie gik ma seche miloso coalition. To yot mondo olose gi coalition manyachon cha maloyo manyien manyien ni. Nikech manyachon cha owene jokanyono ratirogi mang'eny. To masani ni to diyo jokanyono. Diyo. Koro koro ka watieko wachno endo, iparo ni ka koro ikete yo machuok, en gima en gi berne gi rachne kaka isepime no endo. To ka koro wadhi nyime, iparo ni kapo nono ni ng'ato odhi e doho sani, ma doho okawe mondo mi owinje nikech aparo ni nitie joma bende riek ma koro okole kaka ikole ni maneno kuond ma koro rem nitiere boringo kode e doho. Jomoko boringo kode nikech weche mag siasa, jomoko boringo kode gi ratiro adier manitiere. To magi te nyalo kelo lewo mar mondo mi ochak tich. Wach ni oket court injunction mokalo tarik 9 mar dwe mar ariyo. Nyiso ni koro ok odhi tiyo. Mano ni kare. To aparo ni sani gima koro yangore en ni bende ok onyal bedo gi nengo ahinya kaka ne ipare chon. Omiyo ng'ama sani nyalo lawe gi mirima ahinya onge. Ok apar ni kata jo Azimio pod ni kode gi mirima mane gin godo kode chon. To bende ok apar ni jo Azimio nyalo bedo gi lal ahinya kata ka doho otamo gino tich. Pod ging'e gima gidwaro. Pod ging'e gima gidwaro mak mana paw siasa koro bedo matin nikech ji koro chako kawo korgi. Achung' kenda dhi bedo mang'eny. Achung' kenda ok dhi bedo mang'eny. Nikech chama ng'eny. To ka ichung' kendi, tichung' kendi kata e kindi gi achung' kenda wadu. Koro gima aneno kadhi timore en ni ineno kaka nyo jo ANC oringo dhi gi deputy party leader. Or odhi korka party deputy party leader. I mean deputy president gi Ford Kenya. Mano ne gikwano ni gimako mbuta maduong'. Koro nikech Raila Amolo Odinga is a leading contender mar president. Ebe nyaka koro many mbutni momako. Koro bende odhigo. Ba en be odhigo. And ang'e ni sani koro wang' menyo kuma Kalonzo nitie, gokenge mokawo, gi kuma onyalo yiengore. Ma joma oywaye matek ka ok odhi mochung' kende nyalo bedo gi yot e siasa mwadhiye ni. Ing'e ni kimuko kikawo Kalonzo to obiro gombulu 1 million ma solid nikech joga pod ogeno kuome. Wadwaro ni be inyalo yudo jo Mount Kenya East to mana ki ok ginyal biro duk gibiro gi parties gi. So koro e dwe achiel mwadhiye ni en piem makende mar winning parties gi to luwore gi kit yieruok midonje kodgi. Koro en nasero koni gi Koro en nasero koni gi koni. Koro kanyo ema koro wachiko aparo ni wabiro neno kaka gino timore e ndalo mabiro. To mirima mar ni to chik ni bedo chik kata chik ni ok dhi tiyo. Eta aparo no mirima Orumo. morumo. Onge wacho donge dakika ariyo kende jatelo. Ji odagi kawo ombulu. En gima ji otamre. Un kaka jotelo ma gin jotend duond od buche, wachni miyo wich bar marom nade? Nikech ang'o miyo e Kenya mangima ok wachre ni nitie kuonde mikawe gi kuonde mok kawe. Dhano chuny ji ojok oa e wachni. Nick, an gi tudruok e Kenya ka e paw siasa to kendo an gi tudruok e piny mangima e paw siasa. Kaka jatend Green Congress Party of Kenya, an a member mar Global Greens Coordination. Omiyo an gi ng'eyo gima timore e paw siasa e piny mangima kendo ei Kenya ka be. Gima timore e Kenya ka ok en gima timore e Kenya ka kende. E piny mangima yieruok nitie ne jopiny ool gi yiero nitiere election fatigue. Gima kelo ma gin gik moko ariyo. Namba achiel, achiedh nade opong'o wi jopiny. Achiedh nade tiende ni en misigo ma in godo iwuon kaka dhano opong'o wiyi ma ok idwar ni wach ng'ato chako biro chandi. Idwaro manyo ni to nyithindi chiemo mokwongo ing'ama tin ngimani dhi bedo nang'o ndalo mabiro. Ing'ama otegno mosebedo gi responsibility nyithindi dwa chiemo nade? Idwa dak nang'o? Idwa thiedho gi nang'o? Ngimani obadhi moloyo. Ngimani obadhi. Omiyo gigo pong'o wiyi. Mar ariyo, kasewe wich mopong' gi gik ma personal. Gima ji timo ne yiero higa ka higa en mondo gine lokruok. To yiero ka yiero kitimo, to thothne ji ae ni Achala achala. Rach molo kata kuma nyowae. Rach molo kata kuma nyowae. So, ma osemiyo ji koro ke bedegi ni to kare ere tiende. Onge tiende. Koro ng'enyne to mae mar kelo dhil. Gik moko ariyo gi kelo dhil. Wiyi opong' gi gigeni to bende wach mar yiero ni Lokruok mokelo ni ok ine. Lokruok mokelo ni ok ine. Okelo mana rach molo manyicha nitie. Koro ma ema koro dhimo gombo mar kawo kura. To an gi yie ni nitiere gima nyalo timore mondo mi nikech Kenya pod wan chien kabisa, wan piny ma pod tin ki demokrasia kendo gi dongruok marwa. Pod onego wanya demokrasia malach kendo pod onego wager pinywa mondo wabed gi piny ma ji nyalo yude yuto gi gite. Ing'e ni gima ji dwaro en ni be wanyalo bedo joma nigi yuto e thurwa ka. To be wanyalo kelo sirikal mamiyo yuto wa medore. E gini iwinjo ka siasa sani odiede weche mag uchumi. Obed jakom wacho ni nitiere joma nyap kiuchumi kabisa madwaro ni obi oromnegi gi alufu auchiel auchiel. Nitiere jo bottom up, nitiere jo uchumi bora, nitiere pesa mfukoni. Pesa mfukoni. Gin gik ma mit winjo to tek timo. Gin wach. To koro dwaro mipango maber mamiyo gigi timore ma ji ne lokruok. And ka tong' ni wanyalo sero ji mwanyisgi ni ka wamiyou policy bila ni ma ugone ombulu to lokruok bede to ji nyalo kawo ombulu. To ma dwaro ni olaw ng'ato ka ng'ato odhi oyude kuma entie mowuo kode maler. Ing'e ni joma tindo nyoro nya neno TV ka ne wacho wach gini. Nyako moro matin ne kone an adwaro ni mondo miya pesa mondo adhi akaw godo kipande. Aonge pesa ma idhi godo matoka kadhi ka kipande. It looks ochalo wach ma thany thany. Oyuma oyuma moro. Ochalo wach moyuma oyuma to en wach matut kabisa. Nikech nya neno ka en gi nyathi e kore. Koro ka en gi siling 100, oidho odhi omany kipande koso ong'iew ne godo nyathine chak. Nyiew chak ma nyathi. So poverty omiyo waneno gik machalo elections as luxury. I mean, awach gi dholuo niya. Rem ma wan godo e piny ka Miyo yiero koro chalo mana gima en gir joma onyalo. Miyo yiero odong' ne joma onyalo. Odong' ne joma onyalo mondo To gi joma obadho. Joma obadho, an ok obadha. An ok obadha. Eh, wache maber jaselo, owinjo tiende kawuono moloyo ma ji wacho awacha. Emomiyo tang' wagombo ni wadhi mbele ahinya kendo wasudi mbaka ni mit goyo. Tiwacho ni samoro bende ber kiweye kapod omit. Ka koro miel be kimiel ahinya to miel machidi tur. Wazungu nowacho kamano. Green Congress Party of Kenya bro timo coalition. En mana en yie mar A kata an gi thuolo tamre. Mondo joma neno chenro ni sani ong'e ni sama nitie joma doluwo party ni gikia ni to ang' nobed nang'o. Aparo ni gi chieng' mondo koro iwach Green Congress Party of Kenya maber. Kata kamano mana machuok. Nitie joma ubro dhi go e lweny kanyakla kose pod ubro dhi mana kaka Green Congress Party. Erokamano Nick. Kapok aduoki mano we ayuo wi mwatieko godo cha. Pod anyalo kawo thuolona kaka jatend Green Congress Party of Kenya mondo akwa jo Kenya duto te kamoro amora ma gintie. Ahinya ahinya joma tindo mondo owuog oko mondo okaw ombulu mondo giyier godo kit telo ma giwinjo kata mandhem manyalo loko ngimane mondo obed jakanyono e ng'ado rieko maloko Kenya. Omiyo kik wa give up e wach mar ombulu. En e gima duong' moloyo miloso godo piny. Ka koro aduogo e mar coalition, biro en ratiro marwa kaka Green Party of Kenya mondo wachung ji mano e gima nwaloso ne party. To kwayudo joma winjruok wadonjore godo to wabiro riworego. Itieko wach. Erokamano, ok wadhi mang'eny molo kanyo, koro to iriembowa kaendi mondo mi wadhi nyime gi wechewa manyien kama wantiere. Migosi Martin Otieno Ogindo en jaod bura machon ma Rangwe, sani bende olap dhoge Jurni. Awacho ni ndong, ka ndong nyiso ni gino gino yogo gi sisa ahinya. Ka Jurni to koro ni koro gini igomba. Koro obro nosenyiso ka nobro chiwre ne oganda goeko mag boma ma Homa Bay kata Homa Bay town mar mondo mi bende ong'iye kanyakla gi jomoko ogoye kogno mondo jo Homa Bay town otim yiero margi e kinde ma oromo. Mano bedo chieng' machielo ok uluongi ma mondo mi koro ilos jo Homa Bay town gin giwegi giwegi. Sani neno mana mondo mi wang'e ni to koro lwasi chal nade mar siasa gi weche mag lokruok mag chike mobiro to kanyakla gi dhil ma dhano ni godo e wach mar kawo ombulu. Kwaluongi kendo yie mondo mi ibi. Jo Homa Bay Town Constituency abiro wanere tarik 9 dwe mar 8. Erokamano, Homa Bay Town Constituency osemiyo goyo owache chuth koro gima owacho kendo onge osewache. We mondo waweye gi kanyo endo kwadhi mbele gi wechewa manyien. Maendi en chenro mar twak ei weche manyien.